Oyaore Nyakwaramoga Juang kendo machiegni. Gavana ma kaunti ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o wacho ni gedo mag yiedhi manyasani ma bende olosi kod fiberglass oketi mondo mi koro ting' malo weche mag bedo makare kata safety e nam Lolwe. Jatelo no bende wacho ni yiedhi manyachon manolosi gi bao kuom higni mathoth osebedo kalalo ngima jolupo e nam Lolwe kokalo weche mag masira. Nyong'o nyoloso e dho wath ma Kichinjio mayudore e kaunti ma Kisumu kama nyochiwe yiedhi 5 ma olosi e yo manyasani ne jolupo e dho wadhno, kama bende nyokono jolupo mondo mi orwak lokruoge masani koro biro kata bedo e sekta mar lupo e pacho ka. Kawuono ni jokanyana en gima dine watimo chon kabisa, to mak mana ni nyaka walosi kendo wawinjre. Mwasewinjre gi Kenya Shipyard after very constructive conversation e kindego mwachopo kawuono kama neno ka koro kumwadhi koro chiegni kech kwaseloso magi these boats made of fiberglass makoro miyo jowa ma luwo rech ok nyal tho e nam adharani